Nikwara Ramogi Oimore ni podukete Ramogi sai chenro maro Oimore ka wakelo weche manyien mosebedo ka timore odiechieng' mangima kunde te piny kaendi. Anto nyinga Trevor Ombija jandeng' opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guoko cha pesa. Koro bang'e wabro go mbaka gi Dr. Oimore Luga. Dr. Oimore Luga en director migawo mar thieth. Gimomiyo waluonge studio kae ni mondo nyiswa ni mosenindo Professor George Magoha ne gitiyo godo nade to ne en jatelo machalo nade. Mage joma notiyo kode machiegni wabro winjo kuome achiel kachiel ni ang'o ma oparo malich kuom mosenindo Professor George Magoha. Ibidwa winjo pachi ariyo adek auchiel nono kaka inyalo yudowa, lakini mano wabro timo mana bang' weche manyien kaka magi. Tho mar jaduong' Oimore nyobwogowa nikech nichwange mana tho mar owadgi maluwe Mr. Nyabera. Jo-Kenya pod yuago mosenindo George Magoha e kinde ma bende ikruok dhi nyime ne ik mar owadgi Professor Alex Magoha e gwenge mag Ging. To kelo winjruok momiyo joyie ni koro wadok wachako bura kaka ne dwarore. Ok gibiro chak nyoro nyo giketo bilion 2 e agulu mar CDF. Jood buro yie mar dhi nyime gi romo margi Mombasa bang' winjruok bedo e kindgi gi migawo mar omenda e wi omenda mag CDF. Kenyans must be prepared to stand up for their rights. Stand up and defend your rights. Because if we don't do that, these people will continue to rule you without your consent. Jatend Azimio la Umoja Raila Odinga oromo gi jotelo mag Azimio e Nairobi ka oywayo gi ne ikruok ne romo mar galamoro ma ochano bago Jakaranda e giko dira mabiro. Erokamano uru kuom keto Ramogi TV kaendi jaloko marwa en Belinda Dhiambo Nyargi. Mwachaka nigi weche manyien ni en odiechieng' mar 2 mar ringre mosenindo Professor George Magoha onindo e kar kano ringre ma Lee Funeral Home bang' tho mare odiechieng' manyoro. Familia mar Magoha bende dhi nyime kod ikruok ne iko mar owadgi manyinge Dr. Richard Magoha manyocha owito ngimane bende. Kaka jafwambo marwa Walter Nyambaga lero, jatend Azimio la Umoja Raila Odinga en achiel kuom ji manochopo e ode ma Lavington e buore Nairobi kaendi mondo ku kanyakla gi familia mare. E kinde ma oganda jo-Kenya yuago mane en jatend migawo mar somo George Magoha, jodito mopogore opogore osiepe kod familia oyudo thuolo mar chopo e dala George Magoha mane Lavington e boma Nairobi. Ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga otimo limbe kendo kuyo kod familia e kaka osiep Magoha. Professor Magoha ok en osiep na kende, en nyakiwa be, en mare en nyasako. Professor Magoha en ng'ama osetiyo matek ni Kenya. Jo-Kenya biro pare kuom tich matek motiyo ni jo-Kenya. Mokwongo kaka ng'ama daktar, jathieth. Osebedo kothietho e osiptande ma Kenya ka. Odinga oko ni Magoha ne en siro maduong' e sekta bura pacho ka, e kendo ne omiyo migawo mar somo bedo kod nengo bang' thinyo oko kuom mag penj. Kaka ng'at mochung' ni weche ne department mar somo kaka waziri bende tiyo matek ahinya. Neno ka ne odonjo kuro ne nitie weche moko mag anjawo mag wuond kaka weche mag somo. Notieko mago duto te kendo okelo gimiluongo ni discipline e sekta mar somo. Sani nyithindo nyalo dhi somo to onge wuond mawuokie. Jatatije mar Azimio Rafael Tuju ngire Patrick Lumumba, jatelo maduong' mar mbalariany ma Maseno kanyakla kod Fred Gumo bende otimo limbe dala Magoha. Yeah, the passing on of our brother Professor George Magoha is just a reminder to all of us that we are mere mortals. As a family, as friends, as colleagues, we are devastated. I was in this house on Monday afternoon when we were discussing with him about the funeral arrangements for Professor Nyabera, who is his brother. And to that extent, we agreed on virtually everything as far as the program is concerned on Saturday. And
I didn't know that the next time I come to this house, I'll be coming following his passing on. Motelo ne mano familia kod osiepe bende ochopo e kar kano ringre Lee Funeral Home mar neno mosenindo George Magoha kod Richard Magoha maduto ringregi okan Lee Funeral Home. To us as a family, we never knew Professor as he's known in the country. We knew him as a family member, a close, very supportive family member. He was always with us in small things, in big things. He used to give the family all the support. Oganda moko nyalo wacho ni Jowi ratego nindo. Familia mar George Magoha wacho ni gibiro dhi nyime kod chenro makende mar kowo Richard Magoha mana kaka nyocha osechan ngeso mabiro tarik 28 mar chiwo thuolo makende mar ikruok mar biro kowo ngire George Magoha bang'e. Walter Nyabaga, Ramogi TV. Laro mar George Magoha mayudore Lavington, Nairobi. E dala mosenindo Professor George Magoha kod owadgi Dr. Richard Magoha ikruok to dhi nyime ne chenro mar iko. Funde dhi nyime gi tieko ikruok ne iko mar Dr. Richard Magoha ma idhi kuong iki e gweng'no ma Umiri e sub-county ma Game, kuma bende ibiro iki e George Magoha bang'e. Dala gi Magoha wuon te ni e gweng' ma Marenyo mani e sub-county ma Game e county ma Siaya. Jirendege kod anyuola to pod ni kod lit e wi midhiero mogore e dalano. Professor Oimore no wadwa gi dala koni an jirani maloka. Tho mar jaduong' Oimore nyobwogowa. Ikech nyechwange mana tho mar owadgi maluwe Mr. Nyabera. To kancho bogo dhiambo ayudo wach mar tho mar nywa buok. To gima dach kuom professor ne ng'at mane chunye ler. Kaka ji wacho ne ng'at mane ok nyier. Adiera noko ja nyiero, lakini chunye ne ng'ama ler kabisa. Nen gi chuny mar konyo oganda. Pok obudho kane giko wadgi machielo dibed gimoro higa achiel. Koro kendo ka Nyabera nyetho, Professor Shughuli kia na wadgi to bendo odhi otho. En gima buogo chuny kendo gima lit miwuoro. Watimo mos. Tony ogowa gi buok nikech nyobira apoya. Koro weche duto wanyalo weni Nyasaye nikech Nyasaye ema miwa teko manyalo miwa wago atua. Mang'eny madwa wach nikech Professor ne en ng'ama mor kendo ne en ng'ama noriwo anyuola kendo ne en ng'ama ne nigi kony mang'eny. To ne obwogowa kabisa, wan gi lit kabisa kaka jogweng' kae nikech en ng'ama nyocha ting'owa malo. Kobiro ka wik nyaka wayude kaka wadondo, wayudo gimoro matin wachamo, pesa moro. Koro sani wakia kaka jok mwadongo kagi to okawach ni giricho lakini ok gigolga. Kodhi mbele ni tho mar mane en jatend migawo mar somo Professor George Magoha ofwenyo ne jo Kenya osiep mane nie kinde kod Laktar Walter Mwanda. Dr. Mwanda ma en laktar manyo chopo aroya mar reso ngima Magoha kanyo chako bedo gi rem olero sigande kendo fulo moko kuom maling'ling' e kinde kod mosenindo Magoha. Mwanda lero ni weche manyocha obedo motelo ne tho mar Magoha kod osiep magisebedo godo kuom higni 18. Onyisa ne wuode ogona sim, onyisa ne en gi gimoro modwa wachona, to kaluwore kod kaka en ng'ama duong' ok wanyal wacha kamoro kama kendo ok oyiene mondo obed abeda kamoro kama. Omiyo arom obiro nyisa to en koro gidhi kama wanyalo luongo ni nyombo. To kaka nyako no sani pek, waonge kinde maduong' mondo weche gi olosi. Wadwaro mondo los weche gi piyo piyo. Ono gwelo ja game moro bende kod oganda moko mane wadhi kwadi chung' ne wachno.
Tho mar mane en jatend migao mar somo George Magoha pod imedo wuoye gi jokanyo e sekta mopogore opogore. Jogo mane ni e sekta mar somo kod mago mane ni e sekta mar thieth pod medo chwalo ute magi kende mar lero sigand mar Magoha. Judith Omondi miyo ler mar wachno. Nying marahuma bende nadieri nying samoro nyalo nyiso gima ng'ato en. Kinde mathoth ne oluongore ni Magoha, son of Magoha. Ma ne en nying mar jal mane okelo lokruoge mathoth e sekta mar somo. Magoha sani en Magoha ma picha ne nyaka lok ni rangi nyaka rateng', ranyisi ni koro osedhi e yweyo mochwere. Jokanyo mopogore opogore mar sekta mar somo, kochakore kod jokanyo mar riwruok mar jopuonj mar Kupet, ywago Magoha ka ywak margi maduong' to koro en e wilai manyien mar somo mar CBC. Ma Magoha ne oketi okang' mambele, to sani chal ka gima onge kata taya kata matin. Tuligundua kwamba ni mtu ambaye alikuwa anajua anataka nini na anataka sekta ya elimu iende wapi. Kwa hivyo yeye ndiye ameleta CBC. Sababu kama Magoha hangeliingia katika Ministry ya Education, CBC ingechukua miaka mingine karibu 10 ili kutendeka. Pia hii mambo ya wizi wa mtihani yeye ndiye alisimamisha. Na alikuwa ni mtu alikuwa anafanya kazi ya minister bila profound moment that we have to accept the loss at this particular time that the country is grappling with so many challenges of implementation of CBC transition. Jod bura mopogore opogore bende oywago Magoha kaka jal mane tiyo tije maonge ng'ur. Mano is the only best decision my former President Uhuru Kenyatta no make by selecting Magoha kaka cabinet secretary. En ng'ama Nyasaye nyalo wacho, jopiny nyalo wacho ne nigi Midas touch. Gimoro moro momulo to bedo maber. Emomiyo manyo en education, the sector nyo en vibrant. Ok gweno monyo duma nyaka nyocha Magoha we tich sani koro penj mowuok kawuono ni onge piny mangima ma nyithindo duto se kadho penj, onge piny ma nyithindo duto kadho. Miyo gimoro rach. Nonro mare chalo nade kochakore e nyuol mare. Profesa George Magoha ne ochako somo e skund primar Mayala, Dr. David Livingstone, kaeto bang'e ne oriwore kod skund sekondar ma Starehe Boys. Ne oriwore kod mbalariany ma Strathmore, kuma ne ochakie tiegruok ne mar weche thieth. Bang'e oidho ngas nyaka Lagos University, Royal College, London, kaeto otieko kod Stanford University kuma ne otimie weche ohala. Tich mare ne ochako kod mbalariany ma Nairobi, kuma ne opuonjie yeng'o mar dag lach. If you go there now, you find that they have a modern office, which was built courtesy of Magoha's industry. In fact, the pride is that when he formed the committee, he said, yes, the money that we are making, we are going to save. Board members, you'll stay for some time without allowances because you have to sacrifice, but we must build this thing. So it was built, and we used it, and we still use it, and we still enjoy it. Higa mar 2000 ne obedo profesa mar weche yeng'o e mbalariany ma Nairobi, kuma bende ne oyudie thuolo mar bedo jakom mar riwruoge mag mbalariany mag Afrika, bende ne obedo jalup chancellor mar mbalariany no ma Nairobi. Ngas mar Magoha ne oidho nyaka kuma ne obedie jakom mar duol matayo penji e pacho kae NEC, kuma bang'e piny owacho mar Uhuru Kenyatta ne oyange kaka jatend migao mar somo mane oweyo higa mokalo dwe mar 10. Tarik 17 dweni, oboke mayango Magoha kaka profesa mar puonj mag yeng'o kod thieth e mbalariany ma Maseno ne owuok. Kata kamano, ngima mar Magoha ong'adore. Jopuonjre mane ni kod geno mar bedo e klas Magoha, geno gi oduono. To kaka nyithindo masomo weche mag thieth, ne wagombo ahinya ni mondo wadhi e line mane Magoha no bende nitiere. Kendo ne wan gi geno ni tiegruok mar weche mag thieth dhi bedo rang'iny mamalo ahinya Maseno. Magoha e ng'ama osetiyo tich maber e pacho ka ahinya moloyo ji te maseneno. Ndalogo nyithindo ne yudo pesgi mag help mane konyogi e yore mag fees. Sani 80% mag nyithindo pok oyudo pesgi mag help nekech Magoha onge. De Magoha nitie magi weche madine ok timre. Adier wawito ng'ama duong' mae ng'ama osebedo ka konyo Kenya e yore mag somo, mag thieth kod mang'eny. Onge gima wanyalo wacho nikech Nyasaye makawo kendo Nyasaye machiwo kendo mokawo. E kinde Magoha kaka jatend migao mar somo, ne ong'eye kod wuodhe mapile achiel kachiel e skunde duto mag sekondar mag nono gedo mag klese mag CBC. Ne ogero klese mag CBC maromo 10,000 kendo e twak mare mogik kod jofwambo
ne okwayo jal madonje e ofis mondo obed jal mawuotho e skunde ma ok obedo kaka jatelo e apise. Profesa Magoha oweyo chien min ode Dr. Barbara Magoha kod wuode manyinge Dr. Michael Magoha. Judith Omondi, Ramogi TV. Kaka Ramogi pod wamedo kwayo ne ji familia mar Magoha ng'uono kuom Nyasaye mondo mi ores chuny Magoha kendo nind kama okwe. Kwa dhi mbele kanyo to kurwa weche mag siasa ni ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga oromo gi jatelo mowuok e gwenge mopogore opogore ma Nairobi mar keto chenro e wi romo magichano Jumapili e alap ma Jakaranda mani Nairobi ka. Raila no oloso e kar romo mar Jaramogi Oginga Odinga Foundation kano jiwo jo Kenya mondo wuog oko mar kedo ne lokruok mapacho kaendi. To kaka George Batilero, Raila oseyo pinje ma oko mani oko kuom donjore weche mag yiero maduong' manokalo. Ndalo ariyo kende bang' timo romo magalamoro mar lalruok gi jopiny alap makamkunji Nairobi, kendo singo mar dhi nyime kod rombe makamago. Ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga nenore ni oketo maino e chopo singono bang' romo kod jotelo mawuok e gwenge mopogore opogore e kaunti ma Nairobi, kendo chano wach romo magalamoro magichano timo Jakaranda chieng' Jumapil. E kinde romono, Raila wacho ni ok oked ne demokrasia nikech en to timo mano mondo Kenya obed piny maber, poni chieng' moro osebedo maonge, ka ojiwo jopiny ni mae saa manyaka gichung' mar kedo ne ratichgi. Sio kwa sababu ya Raila. Raila atatoka kesho. Raila atakuwa 2027. Anaweza kuwa hayuko. Kenyans must be prepared to stand up. Stand up for their rights. Stand up and defend your rights. Because if we don't do that, these people will continue to rule you without your consent permanently. Nataka kuona kama siku hiyo Jumapili kiwanja imejaa, alafu tutatangaza mpango mwingine. Raila bende ne odiro kuoyo e wang' pinje jowagunda ma okoni nodonjore yiero mapachoka, kendo siro miganga mane timore e kinde yiero maduong' mokalo. And I want to say this without fear of contradiction. Let foreign countries don't interfere in Kenya's internal affairs. Kenyans must be able to come up with the leadership that they want. Jagoro maduong' mar duond bura mar Jubilee Jeremiah Kioni ma bende noyware romono oluoni mane en jatend piny Uhuru Kenyatta ne onyisogi ni en jatend en Raila Odinga, ka bende wacho ni ka jo Kenya ok nyal chung' kendo dhiro lokruok gi sani to onge tiende mar keto geno e yiero maduong' ma 2027. Na Uhuru alipokuwa na staafu alituambia sisi wana Jubilee kiongozi wake ni nani? Raila Amolo Odinga. Usiangalie nyuma kuangalia wale wanarudi nyuma na wanatoroka. Wale wachache ambao wako hapa tunatosha kuikoboa Kenya, kwa sababu hii ni Kenya tunakoboa. Tusipofanya vile tumeanza kufanya, haina maana hata kidogo kufikiria mambo ya uchaguzi ya 2027. E kinde no jatend kweth manoke od bura mamalo Pio Wandai onyiso piny owacho ni giwe ywang'ich e wi chenro mag Azimio, kowacho ni ng'anyo korka biro. Nataka Jakaranda siku ya Jumapili ifurike na watu wenyewe waone. Na hata ile maandamano wamekuwa wakiongea juu yake kila mara. Ile maandamano wamekuwa wakitangaza kila mara inakuja. Na inakuja hivi karibuni. Jotelo go mawuok e gwenge ma Nairobi osingo mariwore kendo neno ni gibedo e ndamo manyime kelo lokruok e pachoka ka gisiro lwedo dwach Raila Odinga. Baba, sisi tuko nyuma yako na meeting next baba, tunataka utembee Central tukuhakikishie ya kwamba tulikupea kura and we are fully behind you. Wale wanasema anataka salamu, wamwambie salamu zake sisi watoto wake zinamtosha. Kaliet mag siasa momakore kod yiero mokalo pod medo mana chwakore pachoka. Kweth mar Azimio la Umoja One Kenya oramo mar dhi nyime kod rombe magikoni en mar reso piny Kenya, ka piny owacho to koni rombe go geto tungo sirikal kendo rocho yuto mapachoka. George Bati, Ramogi TV. Kwa kanyo ni gikone to koro jood bura manyo ng'anyo ne romo margi e kaunti ma Mombasa koro yie mar dhi nyime kod romo no bang' keto winjruok gi piny owacho e wi chwalo omenda mag CDF. Ma en bang' spika mar od bura mamalo Moses Wetangula bago romo gi jood bura go kendo yango ne gini ni piny owacho e bwo migawo mar omenda biro chopo singo mar chwalo siling bilion 2 juma ka juma e account mar CDF. George Aoko gi ler mar wachni.
Bang' jo od bura thir ne romo margi kuom ndalo ariyo e kaunti ma Mombasa ka gibandho omenda mag CDF, ne ochuno spika mar od bura mamalo Moses Wetangula biro Mombasa mar hoyogi mondo mi gidhi nyime kod buchgi no. E twak mane okawo thuolo matin ne dakika 30 e kind spika Wetangula kaachiel kod jo od burago, gikone to ne ging'uolo iugi kendo giyiere mar dhi nyime kod romono mane geto tiegogi ewi chenro mag tayo ute bura ma gintiere. Koro spika Wetangula kobiro to kelo winjruok momiyo joyie ni koro wadok wachako bura kaka ne dwarore. Ok gibiro chak nyoro nyo giketo bilion 2 e agulu mar CDF. Kawuono benda giketo 2, kiny pende gibiro keto 2, wiki manyien bende gibiro keto 2. Tunataka kushukuru serikali kwa vile wametimiza yale ambao walikuwa wamesema, na kwa hivyo tunataka kuendelea sasa na workshop. Vile spika amekuja ameweza kuleta suluhu kwamba hizi pesa zimeanza kutumwa katika accounts ya kila constituency vile alivyoeleza kinara wetu. Kwa vile rais pia atakuja hapa Jumatatu, tuna trust hiyo fedha nyingine itawekwa, na kwa hiyo kuanzia saa 8 tunasema kazi endelee. Gikoni gimane omoro igi maging'anyo ne romono en ni nyocha gisingo ne jonyuol kaachiel kod jopuonjre omenda mag CDF, to kane migawo mar omenda oremo kochwalo omwomgo kaka ne gisingo, ne onge kuma ne ginyalo soyo wigi ka gin e gweng'. E mier kuma no ae constituency maduong' ahinya ne wach basari. Nyithindo nosechako kawo form, mosefilo form ma basari ka gigeno ni kane wadok juma manyien to koro gichako yudo pesa. Na tunataka kusema wale viongozi wamepewa kazi wakati wanatoa ahadi, ni vizuri wanatimiza ahadi. Kwa maana tulipofunga bunge tulijua fedha zitakuwa katika akaunti za constituency na tuliwaahidi wazazi. Kata kamano, moko kuom gi to ne okoyie gi wach migawo mar omenda dwaro chulo pesa ma kilunde ka joma moko to koni bilion 10 manyocha osingnegi pod ni piny mokalo kipimo gi kwan jopuonjre madwaro kony mag CDF. Jana tulipewa 2 billion, leo tumepewa another 2 billion, alafu kesho another 2 billion, and then next week another 2 billion. Sasa itaendelea hivyo mpaka tupate pesa zote. Ingelewezekana iti ya kwamba wapewe full amount, ndio mtoto akaenda shule asiwe anafukuzwa shule, ndio mtoto akaenda shule asiwe na problem yoyote ya masomo. Wangefaa kulipa yote pamoja. Kama wanaweza kulipa uwezo fund, kama wanaweza kulipa pesa ya hustler fund 15 billion, hii pesa ni ndogo sana ya watoto kusoma. Tukicalculate 10 billion alafu body itoe pesa zingine hapo ambazo ni sheria, inaweza kuwa kidogo, inaweza kuwa kama 40 million out of 130, itakuwa bado kidogo, itabidi atuongezee kidogo. Gikone to koro ywaruok mane dhi nyime e kind jo od bura kaachiel kod migawo mar omenda koro orumo, ka koro jo od bura gi koro ng'ado mar dhi nyime gi romo margi, ka koro romono ochwal godiochieng' achiel, ka rumo tarik 4 koro dhi nyaka tarik 5. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Bang' mano to jo od bura koro ng'ado ni gibiro medo gi odiochieng' achiel romo margi ma Mombasa mosebedo gi ng'ikruok kuom ndalo 2 mokalo kaluwore gi ng'anyo margi mar dwaro omenda mar CDF. Kaka jofwambo marwa Chris Owino lero, penjo mathoth to pod wuok ni omenda ma jo od bura tiyo godo e romono e kinde manyoch gibago ng'anyo to wuok kanye. Kaluwore gi ler mane ochwal ne jofwamb weche, jo od bura nyocha ochan ne yuoro e tiegruok Mombasa mar weche motenore kod chenro mag od bura kuom thuolo mar jumbe 2 kochakore e giko odira mokalo. Chakruok mar romono kata kamano nyocha yudo ng'ikruok bang' jo od bura ng'anyo ne tiegruok makamano kaka yo mar seyo migawo mar omenda kuom leo e chwalo negi pok mar omenda mag dongruok NGCDF. Ng'anyo mar jo od bura go timore kuom ndalo 2 kata odoko ni osuru mag jopiny to tiyo e chenro mag romo mar jumbe 2. Kirango kata mana wuoth mar jo od bura itiyo kod kambi ndege mar Kenya Airways, nengo ndege sani dirom Sh15 dhi gi duogo. Manyiso ni ng'ado tiko mar ndege Kenya Airways ne jo od bura duto 349 dwaro omenda madirom Sh1,235,235. Maling'ling' ma ochiw gi achiel kuom apisas mag od bura yango ni jo od bura ne omi magawa 2 manyangafu e nengo mar Sh23,000 ng'ato ka ng'ato pile ka pile kuom thuolo mar jumbe 2 go. Manyiso ni jopiny dhi golo omenda maromo Sh112,378 mar chung'ne jo od bura duto e weche mag chiemo kod kar nindo. Jopiny bende dhi chulo jaod bura ka jaod bura Sh18,000 odiochieng' kodiochieng' kuom thuolo mar jumbe 2
kaka omenda mambalang' mar yuoro e tiegruok margi. Mano kelo kwan mag omenda ma jago osuru dhi chulo jo od bura kuom thuolo mar jumbe 2 nyaka shillings $87,948. Kwan ma kamago nyiso ni jopiny dhi tiyo kod omenda maromo $205,335 kochopo giko romo makamano poni jo od bura duto oyuoro. Kata kamano, jo od bura oyie mar medo chwalo nyime romo makamano gi ndalo achiel kaka yo mar keto e tim chenro mane onego gikete tim e odiechienge 2 mane gidhi e ng'anyo. Penjo mantie en ni to omenda ma idhi tigo e odiechieng' momedino pod dhi wuok e osuru mag jopiny kose. Kaluwore gi okang' mar ng'anyo ne romo odiechieng' mar wuok tich kod chieng' tich 2, jopiny ne olalo omenda madirom $28,708. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Aya bang' mano twadhi yo moro machuok kodugur puron weche manyien mobro kelo iri nyaka buch jopiny. Warito Dr. Umo Luga, en director e migawo mar thieth, owacho no bro chopo kato waneno ka chal ni oleo matin. Wabro medo rite ko biro to wabro mana rwake ka mondo wago mbaka mar ngire Professor George Magoha kaka opare ne ng'ama ratich ne chal nade, ne ng'ama tiyo nade, ne jatelo machalo nade, mage jomose tiyo kode machiegni. Kango chopo wabro rwake mondo wago mbaka e chenro maro mar buch jopiny. Lakini sani to dhi yo moro machuok kodugur puron weche manyien, kik idhi mabor ahinya. Raundi ya tindi kotika rabotaka imanyasai maiga. Hosori enyira nainde embouke gima. Wa? Biore. Nasai mbia na chorete. Haki nomboko boli mbai wana ina boli ga. Hosima da getinya kichi. Karo masachi hoteli yeye. Nera rochi. Ombogo tabua tineboka. Ngitarde mutagochi. Otaite sumoni yaku. Asenge njisota kitibosoku. Kurende. Kende tige komutanga kurenda enibo amune emate yaye. Ayo montako ire kiaraiga. Engo kunere. Tengera ege teacher. Egosori enyeke gima. Yaruliko aseviu sasa bono. Mimi naitwa Mama Harriet. Mimi natumia Bolt. Hakuna kingine. Bolt ni chap chap. Unapuliza kidogo hivi. Mende, mbu, wote wameshakufa haraka haraka. Bolt ndio kiboko yao. Bolt kills them fast. The only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from tropical brands. Did you know you pay for more water when you buy regular softener instead of Downy concentrate? Downy is more concentrated, so just 1 liter can freshen and soften as many clothes as 2.5 liters regular softener. Don't pay for more water, pay for all-day freshness. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on Shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabeki.com. Weche manyien muoch pile ka pile. Kumora mora kendo samora mora. Anyalo rito mondo anene kata asome. Kata anyalo bedo e kind joma kele. Gi simba mar smartphone, Citizen Digital en reporter mar jopiny. Seche mantie wach motuch maparo ni nyalo moro oganda. Ama kutipo kendo akete mbui kaeto arito. Oken kayiem. Ka oyier report mara, abiro yudo $1,000. Kendo sigana mandiko, ibiro ketie kidieny mar Wananchi Reporting e Citizen Digital App. Kikibed mana janeno mar wach matuch. Bede kin joma kuongo lande. Download the Citizen Digital App mondo iketi sigana mindiko e Wananchi Reporting kawuono. Citizen Digital App. En namba achiel e keyo weche manyien. Erokamano kuom kete Ramogi TV kaendi. Kwadhi mbele ni jatend piny Kenya William Ruto jiwo jotelo wetene mag pinje Afrika mondo ket maino e chenro mar bero sekta mar pur manyasani kendo jiwo dongruok mar kembe manyalo konyo e dongo uchumi mag pinjego. Ruto wacho ni en kinde ma Afrika nyaka koro lok kite ewi kaka itayo chenro mag pur kod ohala bende.
Koro dong matin ne juma achiel to jopuonjre mag junior secondary donjo e skunde kaluwore gi kalenda ma piny owacho osigolo. To kata kamano, penjo mathoth to pod nitiere mar ka bende ikruok ni kare, nimar nitiere skunde ma ok opuodhi mondo mi ota somono mar junior secondary. To kaka Simpros Okinda lero, skunde moko to nigi midhiero makagi kacha. Kodong mana ndalo 5 kende to kepo mag skunde mag junior secondary chakore, jonyuol nie wuoth mag manyo sikunde magibiro tero nyithindegi ne somo mar grade mar 7. Ten sikunde loso ikruok mogik ne neno ni gichopo kare rang'iny madwarore mondo sirkal oyienegi rwako jopuonjre e skundegi. E kaunti ma Migori gie sani, skunde ma kwan giromo 700 kuom skunde duto 924 mag ji giwegi kod mag piny owacho osepuodhi mar rwako jopuonjre grade mar 7. 560 mar skundegi gin mag piny owacho ka 140 gin mag ji giwegi. Ma e skund primar ma Migori Muslim. Achiel kuom skunde ma koro osepuodhi kod piny owacho mondo bi orwaki jopuonjre e grade mar 7. Kata obedo ni gisetemo iko mwandu mag somo ne jopuonjre, nenore ni piny owacho pod ni kod tich mar bero moko kuom kilese e skundno mondo olos lwasi makare. Picha opogore skund primar ma Kisumu Elite Academy ma en skund ji giwegi e kaunti ma Kisumu ma bende osepuodhi ne chenro mar somo mar junior secondary. Ten skul ni wacho ni giseketo ikruok makare kowuok e kwan mar jopuonj molony nyaka e kit uniform ma jopuonjre biro rwako. Anong'ane kaka Kisumu Elite wanyecho wase haya jopuonje chiegni 5 ma nigi degree mar Bachelor of Education. Kwang'iyo chenro gi puonj mosebedo ka wan kodo, wacho ni kichako junior secondary school tidwaro katin tibedo gi jopuonje 5 ma nigi degree. To gi sirkal bende yiene mane uniform opogre kabisa gi uniform mar primary. Jo primary rwako sati rachar gi sweta marakwar gi tai marakwar gi moriedo rachar. Mana kaka Kisumu Elite, Mary Show Academy e kaunti ma Kajiado bende oikore mar rwako jopuonjre mag grade 7 e juma manyien. Kuonde somo kaka laboratories, kilese manyasani, kuonde ma nyithindo tuge e kinde ikruok makare osebedo kare. Komachielo sikunde moko to pod nigi midhiero. Skund primar ma Ogada manitiere sub county Mandhiwa county ma Homa Bay nolor apoya nono kod migawo ma ochung' ne thieth kod ngima oganda kaluwore gi onge mar choo. Ten sikunno kata kamano ni kod geno ni gibiro nyalo gero choche mondo somo dhi nyime. Waromo kod board kaachiel kod japuonj maduong'. Wasefwenyo ni kaka nolore pod nitiere gima inyalo tim ka jogo winjore county public health officer mondo chiw muda minyalo losgo manyalore kalani kasomo to dhi mbele. Kepo mar jopuonjre mabiro donje grade mar 7 chakore ayanga tarik 30 dwe mar 1 higani, ka koro jonyuol kod sikunde odong' mana gi ndalo 5 kende mar tieko ikruok margi kendo rwako jopuonjre e skunde juma manyien. Simpros Okinda, Ramogi TV. Kodong' weche mag somo ni gavana mar kaunti mar Siaya James Orengo kawuono osidho chenro mar chiwo omenda mar basari mar siro somo. Jopuonjre ma kwan gi ok tin ne 10,000 dhi yudo resruok mar somo kokalo e chenro mar ketne omenda maromo $75 million. Gavana Orengo koni apisas ma yiero jopuonjre ma imiyo basari mondo ne ni ok oketo mibadhi e chenro no. Osingo mar neno ni jopuonjre mag sekondar kod mag kuonde tiegruok mag TVET oyudo konyruok e somo magyo. Until we reach a level where people have confidence that these bursaries are reaching the deserving cases, we want accountability to be borne by the county government, the county officials, but also the members of the county assembly to help us bear that responsibility so that no one person, like the chairman of NAT, the executive secretary of NAT was saying, no one person gets double or triple bursaries. What stops us from this is 75 million that we are awarding to over 10,000 deserving and vulnerable girls and boys. Nothing stops us from doubling this in the next fiscal to 150 million. Awacho ni nyaka wukodu motegno kabisa iwach somo to nikech an kaka William Oduol Denge masani luongo ni Dr. William Oduol Denge yasachiel mibed nene okasomo, I would not be standing here in front of you. Daka chung mbele uka anan baba na ne joringi umiyo nyithindo mono ma beneficiaries yuri kod nyiri somoro matek.
Ai wadhi yue moro machuok kendo nwanyiso nu uru pachu ya ria deka uchiel no ne weche manyien mwakelo nu giana no ka pachu nitire kae ni mang'eny. Nitire ng'ama wacho ni Naftali Oko urudi wacho ni Nyasaye oket chuny Profesa Magoha kamokwe. Ochieng' Riako Jako Kise wacho ni RIP Magoha wuod Luo. Erokamano. Nitire ng'ama wacho Uru Nyambok mani Oyugis Dala wacho ni piny tek to pod watiyo ne mana jood bura. Wach matek ahinya. Nitire moro ni Jalango Otieno mar Wich Lum. Ni mago pesa te ma jopiny yuago mondo lala kamano mondo Yesu okonygi. Erokamano ahinya. Mane kaka uru pachu meduru mana uru moko 2 3 4 nono e kaka obro yudogi. Kamano odugu bang' daka moko machuok. Enjoy our fresh new content on View Sasa. Drama. Have you told them about your marriage? I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. I love you so much. Comedy. Look at this one. Music and so much more. Wuodh bedo ng'ama miyo ma janyuol thoro bedo gi ilo. Kata kamano, onyalo kelo wich bar mokalo. Maristops Kenya ni kae mar misir e kinde ma ipek, chiwo arita makende kendo bang' konyruok. Kaluwore gi dwaro magi, Maristops Kenya yudore wang'apaya ma Kisumu Kakamega momanyore gi od thieth ma Russia. Opuodhgi kod NHIF kendo giyie chudo mowuok kuom kembe machiwo kumba. Ywa tole namba mar 0800 00 72 000 mondo mi chan romo kata mondo ing'e mathoth. Maristops Kenya, jolonyo weche mag thieth mag joma mine. Shinda mamili na Shabiki Jackpot Mbao. Pata bonuses nono from 10 correct predictions. Cheza sasa na Shabiki Jackpot Mbao. Ni mbao tu. Nyakoromoge Juang, chenro mar rupiny biro ni pile ka pile, wuok tich nyaka tich abich, chakre sa 12 nyaka sa 5 onyango, kama wakelo ni weche manyien kod nonro mar gazet. Wakelonu twak mong'ith, twak magero ganda. Chakre rupiny, wakelonu jolony ka warango chal mar piny Kenya, kaeto wadonjo nyaka chenro mar mbaka oromo. Ei mbakano, watude kod reporters magwa e kor gwenge, e counties mopogore opogore ka gimiyowa weche matuch. Magi duto inyalo yudo achiel kachiel e mbui magwa mag Facebook, Twitter kod YouTube. Tudri kodwa an Sharon Ong'ao. An Cleophas Oluoch. Kachiel kod an Joyce Oduor. Machiegni nikech ma en rupiny. Kadala bayo mit kiyudo jabayo wadu. Akoni bayo mit kiyudo jabayo wadu. Kadala miel mit kiyudo jamiel wadu. Hello my people, this is your boy Musa Jakadala aka The Joyman. To get Mitgiwadu as a skiza team, kindly dial *860*413#. Hani bayo mit kiyudo jamiel wadu. Ramogi TV, e ot mar jotumbe duto. Wadonjane weche mag ohala ni jogweng' mani alwora mar kambi rego mogo mani gigoto e kar chung' od bura ma Suba North ogolo ng'ur kaka chenro mar tije dhi nyime e kambino nyaka ne ochak tich. Giwacho ni oketnegi mudho
ewi yore ma indiko godo ji tich e kambi no endo. Jafwambo marwa e kaunti mar Homa Bay Ali Abich miyo waler. Kambi rego mogo makigoto mayudore Gwasi South Ward ne oyaw ayanga dwe mar 11 higa mokalo mondo koro chak rego mogo ma otisi ni mokwa, to kata kamano jogweng' manie alwora mar kambino ng'ur ka giwacho ni pok gineno berne kata odoko ni kambino ogere lopgi, ka giwacho ni oging'eyo malong'o yore go eko ma itiyogo ka indiko jotich e kambino. Kambini yo mindiko go ji pod wakia. Kambini joma riembe managers wakia. Matieni kambi ok kony locals. Gima koro kelo koko maduong' en ni jok manoketogo nitiere kaka gisebedo gi trend mar ng'ata ji madhi 10 nyaka ti every day. Sasa midhi kaw ji to nitie jok madhi 10 kata 5 ma nyaka ti. To bende seche moko ka ji dhi tich, ji obiro ni mondo kawgi, to kugike doget tikono ni dwaro ji 10 kawuono, ji mang'eny kawuono ok dwa. To kusewuok muwa kanyo, to jok manosewuok kodu ni dok dala bende chako duogo turu phone number to duogo tiyo. Kane giloso bang' bura mane gibedo go, jopiny godwa ni tend kaunti ma Homa Bay oket board mabiro tayo kambino mondo jotich ma indiko bed kod chike matayogi ka gikone joma sani koro tiyo e kambino ne ok ondiki yo mowinjore. Pok jo board obedo piny mondo mi ondik ji permanent en casual. Koro ma en casual ni to casual chik dwaro ni ya mar jo labor 3 months. Otherwise onyalo dhi donjo ka labor ni koro kawe. Koro wane wakwayo ni ya e factory ni o time ni ka en shift night obed shift night, to ka en day obed day. It is true ni joma tiyo kanyo, the committee or the workforce mantie kanyo was wrongly constituted. Okolose e maber, olose on political ground. Wado joma koketi to kado bed politics tikawo ng'ato from each side. Ng'ato koa Gwasi North, ng'ato koa Gwasi East, ng'ato koa Gwasi South, so that joma tiyo kanyo bedo ka gikawo jogo, jotelo matiyo kanyo biro kawo ji maonge ywak mabiro chako bede. Bende gidwa ni tend kaunti ma Homa Bay obed piny gi jopur manie alworano mondo gichiwnegi puonj e chenro mag pur masani koro gidhigo nyime. Onego bed gi sensitize the farmers ma ginyisogi ka gino onego tim. Mawajo ging'eni farmers, each farmer nigi low marom nade. Tang'o molak manyalo mone puro mondo kel chambe ousne jo factory. Then gimiji kata loan opur godo. To gin sure nwa gigo ma in case ni there is failure to jogo nyabed compensated. Jatend migawo ma ochune wala kod dongruok mag kembe e kaunti ma Homa Bay Polika Pokombo okwedo mokalo ng'ur mag jopiny go eko ka okoni sani koro gidhi nyime gi wach mar chuogo board mabiro tayo chenro te mag kambino. Wan gi gimiluongo ni Homa Bay Investment Act ma nyicha ka wabiro wadwa ni walose through that act. Ma there is a board monego bed ni run this, nikech as a county government ok wadhi run an investment as a county, twadwa rane through a corporation. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Kodhi mbele ni johala e boma ma Bondo golo ng'ur ne piny owacho ni teko mar mbui kata wifi manyocho tudnegi e boma ma Bondo ok ti nyaka sani. Johala kod jodak mar Bondo dwaro ni ler e wi gimomiyo teko mbui no pok ochako tiyo nyaka ne kete gi jatend migawo mar tudruok Eliud Owalo. Gidwaro ni ng'eyo ka nitiere geno ni teko mbui no nyalo biro tiyo kata ooyo. Piny owacho mar Kenya Kwanza yande osingo tudo teko mbui e kuonde 25,000 moriwo koda ka kuonde tiegruok kod kuonde mag ohala ka boma ma Bondo en achiel kuom kuonde mane osetudie teko mar mbui no. Wi-Fi ni waro no launch ya paro sani koro dibede 3 weeks nyaka ne walo launch Wi-Fi. Gini CS no wacho no bo konyowa kendo no wacho ni ka entiere ka ok wabitiyo gi bundles nikech koro wan gi free Wi-Fi. Wanyalo dhi e internet, wa post gik ma wauso e internet, to wayudo customers mu kuonde mopogore. Nyaka sama wawuoye ni internet ni ok konywa nikech waonge bundles kendo kata itemo connect e kujike. Koro giwadwa penjo CS Owalo
ni gima nokelo nwa kani, nokelo nwa mondo bed ni wapicha kosenena notemo keto otemo berore ni mondo wabed gi geno e gima onge ber ne maseneno odiochieng' mane okele go walo kae mokete market mane chieng' mananeno gima notimo. That is the day mane wanyalo tiyo gi internet. So from that day until now ginokti. Kech kokete bondo ka to kokonywa koro onge tiende mondo bedi. Koro wagombo ywak maduong' ni mondo konywa mondo losnwa gini kata ka ginyalo timo improvement moro. To gi improve nwa go mondo wane kaka nyalo konyo. Aya, wadhi yuyo kendo machuok waduogo to Jaka Black ni ka gi weche mag tuke. Nwageno yudo director mar migao mar thieth miluongo ni Dr. Oimore mondo muogo mbaka kuom mosenindo Professor Magoha. To nenre ni ok odhi chopo kaka wuono nikech wasegocho ne ding'eny to kwayude. Ok wang'e gima dhi mbele lakini wabro gone simu bang'e mondo wang'e. Lakini wakwayo mos. Chal ni ok odhi chopo ka wuono. Wabro mana go mbaka no chieng' machielo. Sani to kik udhi mabor ahinya. Wadhi yuyo waduogo to Jaka Black ni ka gi weche mag tuke. Come on, let's play for the crowd. Joy comes to your home. It's Jesus. For who is greater, the one who reclines at the table or the one who serves? Enjoy a cocktail of Bible stories only on Viusasa. Come on, ZT. This is the one place we all know. On your own, so alone. If you scream, who hears your call? Radio Ramogi, Karjun Jaluo. Radio Ramogi. Lwasi mar ohala osebedo kalokore. Keto mwandu bende osekao yore manyasani. To ginang'o manyaka ing'e kapok ichako ohala? Kuonde mage minyalo kete mwandu? Ramogi TV biro yango ni kit ohala, kaka itimogi, kachiel kod yore mag keto mwandu. To ok mana mano kende nyakoro mga juang, bende wabiro twak kod yawuoto nagi kod nyonagi, matimo ohala, maweg kembe, kachiel kod mago man kod lony e keto mwandu. Mana e chenro mar ohala gi mwandu e Ramogi TV kod an Lydia Okeyo. Amringo tonge dereba. Gweno onge lembe kipado lembe to dongi pado ma. Yawa. Tugo manika. Kata indung jaodi chweto poka wuoi. Mor kod nyiero manika. Magal dem kama mashore. Choke. Abito. Gwenyruok mag weche manika. My friend, I'm not your Kanusi. Jatelo, reporter chiegni kelo ni. To nitie Nyarkochia. Apenji, why are you meandering in the compound? Miyo maseto mor. Okabil ga gigo, ano jakanisa. Kendo ni kod chia. Oka luongo ji. Mae kik bai. Nyarkochia, saa 1:45 mar otieno, tich abich, mana e Ramogi TV.
Romo sache mag tuke iluongo